bende nitiere kaka kelo weche mag ywaruok mag mwandu. Inyalo lero nago mathoth. Kisii dongore e yo very fast. Kisii is an upcoming town and it's coming on a very high rate. So the upcoming town ma Kisii ka miyo wan gi universities mang'eny. Universities mang'eny miyo wan gi banks mang'eny. Tiende ni economic growth mar Kisii obedo 24 hours. Sani ka kwara en 24 hours gik matimore Kisii ng'eny. Nek mantie Kisii nkech gimora mora watimo exploitation. Sani koro ja Kisii dongo nyaka giwiye. Nitie gik mani ji neno Nairobi. Iwacho ni nitie River Road Nairobi. Samoro Kisii be wan gi River Road. Nitie gik matimo yani experimenting mantie Kisii ng'eny moingo kamora mora. Kisii ka king'iyo iyudo ka a lot of LGBTQ be gintie Kisii. Ki yudo taonde moko to ok gin kaka gintie Kisii, like they don't come out clearly and say here we are. But in Kisii, because it's growing, these people are there and we have no option but wuoyo kuomgi, wacho kodgi mondo wanyisgi ni mae ratiro mwadwaro. Kwa poni nitie nyithindo mag sikul mosedonjo nikech skunde wa be gitemo koro ng'ang'ana mondo nyithindo kik donjie gigi. To nitie achiel ariyo moa oko mobiro go. Koro Kisii as a large, apa nitie forums monego ni kaka koro wan joten migepegi mondo wanene ni ere kaka wanyalo donje skunde, ere kaka wanyalo donje universities, ere kaka wanyalo donje kanisa.